Bas nyakwar Mwajwang', odhiambo ma kawuono niendi, wadwa kelonu kaendi chenro makende. Chenro mar 111, to gima wadwa goye mbaka ka en wach makende. Nikech wadwaro ni mondo wawuo e wi gik moko mane joluo tiyo godo chon. Nitie gik mang'eny ma joluo ne tiyo godo chon ma aparo ni rowere masani ok ong'e ni iluongo gi nang'o. Koro gin ema waketogi e nyimwa kaendi niendi madwa ni abi alerni moro ka moro ni to iluonge nang'o to tije ne en ang'o. Mano e gima wadwa ni wawuoye sani. Gik ma joluo ne tiyogo chon e timo gik mopogore opogore kata tije mopogore opogore e gima wadwa ni wawuoye odhiambo masani. Bas kaka pile makelonu chenro mar 111 en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owad Gachieng'. Wantiere Alego Karapul e kaunti ma Siaya. An ka kod jaduong' ma thiring'inyi ma nigi lony kuom gik mineno adwa ni mondo alernigi. En gi lony, en mo adhi miye thuolo mondo mi olerni moro ka moro ni iluongo nang'o to tije ne en tich mane. Jaduong' inyalo nyiso jo piny nyingi? Gabriel, Gabriel Opembe Wambedha mowuok Wagai sub-location e Kathomo. Awuok Nyagondo. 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 An ja Kathomo. An ok an ja Alego. Ok in ja Alego. An ja Kathomo. Jo Kathomo gi ok ja Alego? Kathomo ok gin ja Alego. Ma ok na Alego Kathomo? Kathomo onge Alego to Alego gin onge gin onge Alego. Ka nitie to gin jodak. Wabe ka wan jogem wan ka to wan jodak. Koro Kathomo wuon owuon nie gweng' mane? Kathomo wuon wuon. Nitie nitie Wagai West. Achako achaka kachiel kachiel o ma ni iluongo nang'o? Le. Ma ni iluongo ni le. Le. Le ni tije ne en ang'o? Le ne tije kane idhi go dala titing'o le titing'o gweno. Idhi go dalani gi le gi gweno mano ne ni tije. Jaduong' mang'ongo kane odhi go dala nyaka obed gi le to nyaka obed gi gweno. To okawo wuode maduong' ema telo to oluwe to jaode ni bang'e. Koro gidhi go dalagi. Koro sol jogweng' kaka koro wabet kani. Koro idhi go dala wagolo ng'ane ka wuon gi. Kawuono wagolo ng'ane ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. Koro gweno itwe kanyo. Koro le ni ma ang' ibaro go yien man kanyo. Koro kigo dala. Ma nyaka niting' le. Nyaka iting' le mane ka igo dala. Nikech wanjo ni le ni jajuok bende. Ni ka dhako moro obuka ba ne ni an nyara gi ng'ane. An nyara gi miya tuo koda. Eh ane to go mana kawo mana le to opuro go madala ni pop pop opuro go madala. But mano oketho dalano. Oketho dalano. Chuth. Ka in ng'ama riek. Ka in ng'ama riek, ka in gi ng'at mariek man kata gi dhako moro. Ti a e dalani idhi go ni dhako cha dala to koro iriembe. Nikech noiri. Jajuok. Bas nyakwar Mojong apa ni iwinjo mating'o ni iluongo ni le. Aketo ni ka mondo ine nyaka dhoge ma le. Joluo ne tiyo gi le e yore mopogore opogore. Le ni en gima itong'o godo yien, inya tong'o yien kata inyalo baro godo yien. Mano ariyo, yien ma kore bet ka duong' ma beti ok nyal ng'ado. Kata iluongo ni ojalo gi dho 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 koni dho Siaya. Ok nyal ng'ado koro ni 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 koni be samoro iluonge ni opanga. Yien mane opanga ok nyal ng'ado kata ojalo ok nyal kata beti ok nyal ng'ado ne itiyo gi le. Mano achiel kuom gik mane le konyo godo. Mar ariyo, le nitiyo godo e go dala. Kidwa go dala titing'o le, ne en yor ranyisi ni koro isebedo ng'ama duong' ma koro ne idhi, idhi go dalani, idwa ni ichak ibed gi kari. Mano mar ariyo. Mar adek, o, en ni leni bende ne jajuok, le mineno ating'o ni ne jajuok e yore mage. Nitie gik mane ok inyal timo gi le, ma kitimo gi le e pacho to dalano ji dare adara, kata dalano inege ji itieko. Ka ok nyal kony to dalano inege ji itieko. Ang'isi kuom ranyisi, le ni ok inyal bukori ni mipuro godo dhoodi, ni in dhoodi, ni ipayo dhoodi gi le, kata ipuro dhoodi gi le. Mano ok timre. Kata ne iyi wang' mana gi ng'ato machalo nade, udhawo e dala, o, dhako ochwanyi, ok ibukri ni itong'e gi le. Kata le ok ohinye ahinya, to le ok tong' godo dhano, nyaka gino bi neg ng'ano. Kata pim kik ipimego. Kata pim kik ipim gi ng'ato gi le. Mano joluo nodagi le ni ok tim go timbe machalo kamago. O kipuro kode dier dala kata itong'o kode dier dala, kikuong'ori kata ka gi kuom mirima kata kuom ich wang', inyalo kelo tho e dalano, tho mapok ne kone, ma dalano rum te. Koro mano wach le, waket we waket le piny. Jaduong' ma tang'o? Mano rungu. Ma rungu. O ma rungu ni nitimo gang'o? Rungu ni kane wasigo bang'u nyai obiro kaka koro kae wasigo biro onwang'o ka in gi yawuoyi ng'ato ka ng'ato gi rungu, ng'ato ka ng'ato gi rungu. Koro obiro siro wasigu gi ok bi chopo kuomu nikech in kod rungu. Kobiro kata kobiro gi runge to bonwang'o ka in gi runge to koro gisudo. En rito ngimani mok inyal bet ng'ama dichuo ka onge rungu e dala. Gimoro amora nyalo biro kata ondiek nyalo mako diel. To rungu ni ema igogo ondiegno. Ema rungu ni ne en e ngima mar dhano. Omiyo kata sani ok wanyal bet maonge rungu. Kionge rungu to gi korwa koni waluongo ni mano ngoro. Mano ngoro ma kata kidhi monjo tigo mana ka dhako. Be nitie pogruok kind rungu gi ma koso gichal achala? Gichal achala. Gichal achala. Gima gitiyo en achiel. Achiel. En achiel. Bas nyakwaro majuong' ma rungu to ma bende rungu. O rungu giendi kaka ineno gi kata runge ariyo gi gin nitiyo kodgi e geng'o wasigu. Magi ne gin gi lweny, magi ne ligangla mekwa mane watiyo godo o e kedo gi wasigu. Samoro kaka ining'e ni chon e higni machon o lwenje ne ng'eny, ji ne thoro monjore. Samoro o jokakan, jo Alego kakan omonjo jo Karapul ka. Koro ka gimonjo jo Karapul, samoro bende lowe ma gidwaro Karapul ka. Lowe ma gidwaro ni gigo jo Karapul giriemb ka mondo gikaw lobni endi. Bas, rowere machon mane nitie chon manago gidongo dongo ne kosebedo gi runge machalo kama gi gi lweny mamoko to bende koro gidonjo gigaro mana wasigu. Koro ma ne en ligangla mar geng'o wasigu, iluonge ni rungu gi dholuo. Ma bende mana rungu chal gi ma. Koro kargi gi ariyo, magi arunge ariyo. Mago ne mek geng'o wasigu. Nyakwara Mwajwang', nitie gimoro ma wiya wil mane ok ang'isou. Emomiyo achako akwanyo arunge gi, achako amedo nyaka arunge achiel. Koro gin arunge adek. O tijgi ne chal. Arungu ka rungu tijgi ne chal. Kaka ineno mamako adek gini, tijgi ne chal. Naseng'isi ni yore mag arita, yore mag arita kwe, ma ne en ligangla mane itiyo godo e garo wasigu. Rowere ne nyalo wuok oko garunge ka gidhi garo wasigu mane samoro nomonjogi e dala kata omonjogi e gweng'. Mano ne rowere ne timo. Mar ariyo ma bende nyaka ng'isi kaluwore gi ma en ni arungu bende nitiyo kata weche mag kwath. Ng'ato ka ne dhi kwath to nobedo garunge yore ariyo. Samoro en gima inyalo bwog godo dhiang', inyalo bwogo kata chiaye mi idhi kwayogo, ibwogo gi godo mondo mi kik gidhi e puoth ng'ato. Mana achiel inyalo ba kata mana nyaroya kata mana dhiang' mo garungu. Kata ka ok idwa goye tibaye garungu malit to obwok to ok koro dok chien koni endi mondo kik ocham puoth ng'ato. Mano ne en achiel kaka gir kwath. To be mar ariyo en ni idhi kod arungu nikech bende ne en ligangla kendo. Ka kwath mane idhiye nende be jomoko nyalo monjou ma mau kata mana dhok. Jomoko ne nyalo monjou ka kwath kumudhiyeno. Kichon ne en mana lwenje ne ng'eny. Ng'ato nyalo monjou ma mau dhok. Koro ma bende ne en yo ma inyalo yudo kaka ikedo godo gi wasigu madwa mau jamni kuma udhi e kwath noendo. Mano mar ariyo. Mar adek, jodwar. Idhi dwaro mwanda. Idhi dwaro mwanda, idhi dwaro apuoyo. Ne unyalo dhi garungu. Udhi garungu ma samoro iba mwanda garungu migoyo. Samoro iba kata mana lee mag bungu mane ji chamogi, iba garungu migoyo. Mano bende ne en yor dwar. Samoro be iba kata apuoyo garungu migoyo. Mano ne en yor dwar. Koro wang'iyo yore mane arungu konyo godo. Jaduong' ma koro koro iluonge nang'o? Musmeno mar ng'ado lum. Musmeno mar ng'ado lum. Ka odi chwer, ting'ado, idhi ng'ado kode lum. Tiumo go ot. Ma ning'ado godo lum. Mar ot. Kata idhi kod dalani kaka wawuoyo cha. To en midware kata adek kata ang'wen. Iwuoyo idhi ng'ado go lum. Ibiro umo go odni. Mano en tije. Mano ema ne tije. Tij ng'ado lum. Tij ng'ado lum. Mare manotiyo ma onge kendo tich. Onge tich machielo manotiyo. En e tij ng'ado lum. Wan thuro no waluongo mana ni ringa. Wan waluongo ni ringa. Isewinjo kama ni ringa kojwach. Ringa kojwach. Koro mago apani nying go noa kuno machalo kamagi. Wan thuro iluongo ni ringa. Ng'ane gamna ringa cha adhi ang'ad godo lum. Koro mana kaka iwinjo nyakwar Mwajwang', gima wawinjore en gimoro achiel. Tich mar gima ineno ating'o e lweta ni endi ne en ng'ado lum. Lum kende mane ong'ado. Koro thurwa Nyanza ma milambo kata Southern Nyanza ni iluonge ni ringa. To e kaunti ma Siaya ka tiluonge ni musmeno mar ng'ado lum. To thurwa iluonge ni ringa mar ng'ado lum kata ringa. Koro ma ema ne joluo ne tiyo godo chon e ng'ado lum. Chon ute mane igero chon ne gin ute lum. Koro mondo mi nidhi ing'ad lum ibi ium godo odi maber gima chalo kamano ne nyaka imany musmeno mar ng'ado lum ni kata ringa ni mineno ating'o ni. En gi nying ariyo luwore gi gweng' ma ng'ato aye. Wan thurwa gweng' mwaaye kata kumwaaye iluonge ni ringa. Koro en ming'ado kode lum, lum miumo godo tad, miumo godo ot. To ka iluonge ni musumeno mar ng'ado lum. O moro nitie madwa chalo kode ka to chwech mare bet kopogore. Ma tiluongo nang'o? Iluongo ni ratong' mane chal kode. Ratong'. Ma. Mano iluongo ni ratong' gi koni. Ratong' ni ne nitie mane maduong' manoloma. Ratong' ni ne en ga mar beto. Ma. Ne en mar beto. Ma ne mar beto? Ne mar, nochal kama to ni en mane ibeto kode kapod opanga onge. Koro ma to nibeto go nang'o? Ma, ne en maduong'. O, nitie maduong'. Maduong' ma mfwano mare. O, ma, o. Ma mfwano mare. En oduong' aduong'a, en ana gima olos maduong' ma. Marom ka, marom kama. Marom kama, imako amaka kama ibeto go. Ibeto go. O, koro iluongo ni ratong'. Ratong', en mane ibeto kode ogada, beto kode lum, beto kode gimoro amora. Koro ma mana ma mfano mare. Ma to mfano mare. Maduong' cha, to mar beto. To ma, to ma to koro olos bang'e, ka koro ratong'no ema ne itiyoga. To chon chon ne onge gik moko, koro ema nofweny go ni mae, kolose, ting'ado go bel miluongo ni nyakwadida kata bel miluongo ni nyandiwo. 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 O, koro ma mane ing'ado go bel andiwo. Bel mane madongo go, moko madolo kwacho. Koro ema nitiyogo kode. Koro ma to bang'e. To mokwongo to ne ratong'. Koro nonwang'o ni kotim kama, to onyalo konyo mon. Gi jopith. Kamano. Jasenkora ma jong iwinje, kinene to bende suche king'iyo to odwa pogore ni kaka iparono. En ni maendi ne en ratong', en ranyisi mar ratong' kata mfano mar ratong'. To ratong' to ne duong'. Ratong' ne en gima nyalo romo kama mana maduong' mane ibeto go gik moko chon. To koro bang'e joluo ka noduogo ng'iyo to wacho ni ooyo, wadwa loso ratong' moro mathin marom gi ma, to en tije ok bi bedo ni mar ng'ado gimoro, tije biro bedo mar ng'ado bel. Koro mae mineno waloso niendi, ma gima ni ika godo bel kata ni ng'ado godo bel. En en mana mar ng'ado bel, en be tich mane otiyo. Mineno matin mating'o niendi. Mano e tich mane otiyo, ne ok ng'ad kode yien, ok ng'ad kode gimoro amora, bel ema ne ing'ado ga kode, bel, bel, bel machon ka, e ndalo cha. Ma iluongo nang'o? Ma iluongo ni toro. Ma iluongo ni toro. Toro. Mane jathum keto Ogudu ni iluongo ni toro. Toro. E nyinge. Toro. Ma, toro. E nyinge. Mane ke idhi go thum kaka koro nyakwara cha go thum. To orwake e wiye. Sama orwake e wiye kogoye kamae. To koda mon koda kijande. Miel koni, kokine kamae, to ji no miel bi ji ogo sigalagala. Koro kanyo bedo mamor. Kanyo bedo mamor. Kar ng'ane cha kar ong'e go thum. En koda gi turo maber, maywe maber maler. Ng'ane cha kar maridadi. To jathum mane rwakore marach, ne ji ok dhi ga thume. Mae tich mane otiyo. Basi kono joga jong iwinjo ni ogudu mine ating'o niendi. E dho Siaya iluonge ni kondo. Kondo mine ating'o ni, kata ogudu mine ating'o ni, niluongo ni turu. Mane mane nyinge. Niluongo ni turu. To joma ne tiyo kode chon ne gin jothum ema ne tiyo kode. Koro ka jathum osedhi orwake e wiye, atem ni matin ine kaka ne ochalo. Jathum samoro odhi orwake e wiye, orwake e wiye kama. Koro koserwake e wiye kama, tiwacho ni kane koro sama omiel ma koro ogo thum komiel kamae, kotimo kamaendi ma koro ineno ka wiye ni jajne gine kama, to thum mit ji moro amora, thum mit malich mokalo. Dhano miel ma, dhano miel mateng'ore ateng'a. Ni, ai, to ng'ane ne orwako turu maber manade. Koro gima rwako e wiye ni nyakwara Magajwang' en ogudu, to en ogudu man gi nyinge. Iluonge ni ng'a? Iluonge ni turu. Mano e nyinge. To ne jothum ema ne rwake, kata jomiel machon, mane mielo miend Ramogi machon, kata bunde machon ka, kata jower machon, ne rwake ka gimiel godo miend Ramogi machon cha, kata bunde machon mag dholuo ka. Ema ne ema ne rwake chon ndalono endo. Iluonge ni turu, to ne en gima ne kelo mor e seche ma dhano nie miel. Ma iluongo nang'o jaduong'? Ma to kom nyaluo. Ma kom nyaluo. Kom nyaluo kaka koro an. Kaka an sana an gi mwaka madhi 80 gi wiye. An manyiewo komni. Komni kowadwa obiro. Kom moko mane nigi ne onge. Komni mane nitie kochakore higa mar 40 gi wiye. Mae kom mane jodongo betie. Ma ka in owadwa, ka in goweteni 3, tinyiewo kom gin gi 3. Koweteni obiro to wetegi betie. Nyisago dalani koro ng'ama duong'. Ma rawera ok ng'iewe? Rawera nok nyiewe, ng'ama duong'. Mosago dalane manigi yawuoyi. Mani koda gi mond yawuoyi. Ema nyiewo komni. Koro komni koweteni obiro, wetene betie komni. Mano e kom duong'. Ma kata kidhi nwang'o tich, to jaduong' kolose maber to miyi ni ng'ani kawuono wamiyi kom. Bed e komni. Bed e komni. Tigwedhi. Igwedhi. E komno. E komno. Iluongo ni kom nyaluo. Nyakwara Mojong, komni winjo ni en kom man gi kweche modhuro. Ok en kom moro mibukore abuka. Kom moro mibukore abuka oyel oyel. Ni nakadho e chiro to aneno nang'iyo ang'iya kom nyaluo. To in jahigni 18. Ni to nang'iyo ang'iya kom nyaluo. Ooyo. Komni en kom momi duong' ma ng'ama ne ng'iewo komni mabedogo e dalane en ng'ama osego pacho, ng'ama nigi dalane. Jaduong' mosego pacho, kaka jaduong' mobedo e batha ni en jahigni 80 gi wiye. Injo kowacho ni en ema ne inyalo yiene obed gi komni e. Rawera, in mineno wachni, kik ibukri ni ng'iewo komni endi, ni komni ber neno. En kom man gi kweche meke. En gi kweche meke, ng'ama ne jadala mosego dalane ema ne ng'iewo komni. Iluonge ni kom nyaluo. Tiende ineno ka tiende adi? Tiende 3. Kom nyaluo ne tiende 3. Koro mano e komni endi. Iwinjo ni kata ng'at mane idwa mi ruoth, idwa mi ruoth mar gweng', idwa mi ker mar piny, idwa tim gik machalo kamago, joluo ne kawe to sidhe ayanga e telo kata apise ma entiere no endo, ni sidhe kobedo e kom machalo kama. Nonyalo bedo e kom machalo kama, mane kaka ne bedo chon. Koro ma iluongo ni kom nyaluo, mane en kom man gi kweche meke, ma ok ne ng'iewo ang'iewa gi rawera mo matin ma hike tin. Nyaka nibed ng'atno ma koro osego dalane, ma hike koro ng'eny, eka koro inyalo yieni mondo ibed gi kom machalo kamaendi. Nikech en kom ma inyalo sidhi godo e loch kaka ruoth, inyalo sidhi godo e loch kaka ker mar joluo, kata kaka jatelo mar joluo. Mano ne bedo kama. Emomiyo wuon dala mane bedo kode, nikech wuon dala be koro osego dalane, koro en be en mana ruoth e dalane. En mana ruoth e dalane. Jomoko nowacho ni jadhako ruoth. En gi dhako gi nyithindo e dalane, koro en be en mana ruoth e dalane kanyo. To jaduong' to ma? Ma tiluongo ni wer. Ma iluongo ni wer. Wer. Kodhiang' onyuol. Gokinyi. Michung' e nindo. Idhi neno dhereni ka nitie. Kinyiedhe tinyiedhe wer. Kisenyiedhe wer, koro eka dhako dhi ole ko. Dhi ole chak ko. Kendo wang' odhiambo. Kendo idhi nyiedho dheni, idhi nyiedho mana e wer. Kendo idhi chak minwang'o, idhi ole ko. Koro koni kosa ole chagni, koro ka chieng' moro ipuoyo ko, to koni wuok mo. Koro mo nitedo go, mo nilenyo. To wuok e wer. Wer mano tij nyiedho ni ne mare. To dhok ka dhok nitie 3 4 4, ema ninyiedho ga gi wer kama. Kata ka in gi dhiang' achiel ma chage ng'eny, inyiedhe wer. Koro kinyiedhe wer, chagigo ok inyiew kaka tinde mon kaka sani inyiewo chak. Koweteni nitie, to wetenigi sama dhiang' onyuol, to gibiro madho adila e dalani ka. Ng'ama ochando, dhako mochando, jowadgi miye chak. Chaka ni owada, opong'o ga mana wer. An kod chak mapong'o ga mana wer. Bi amiye ginene agwata. Idhi madhe. Idhi madhe agwata. Ok okombe, agwata. Agwata. Nyakwara mag Jwang' mating'o iluongo ni wer. Ma ok pany, ma wer. Adwa ni mondo ing'e pogruok mantie. Ma en wer. Ng'iye kaka olose. An kata wende, inyalo neno wende kaka kolose. Mano wende mamako niendi. En ne itiyo kode e nyiedho. Ka koro dhogi onyuol, to koro idwa inyiedho, ma kama ninyiedhe. Chon ne onge birika ma ninyiedhe. Chon ne onge ndowo ma ninyiedhe. Kata gik mamoko minyiedhe sani ne onge. Mae gima ni nyiedhe ma kaluwore gi luo kitwa gi timbewa. Mae gima ni iluonge ni wer gi dholuo, wer. Mae mane joluo nyiedhe. Koro kisenyiedho chak opong'o ka, moko koro ipogo mipuoyo, to moko bende o iketo kanyo endo ma koro kaka koro ubro tiyo godo kata mibro ole alot gik gik machalo kamago. Koro mane kaka ne time. Koro mae wer, ma wiye miume godo. Kisenyiedho chak, to koro iumo wiye kama. Doneno kaka ondisore? Eh, kisenyiedho chak, to koro iumo wiye kama endi. Koro mae wer mane nyiedhe chak. Eh, mano kanyo waaye. Jaduong' ma tang'o? Mae mae iluongo ni tong'. Ma tong'. Mae tong'. Mae tong' ma ka wasigu biro. Onyango kochieng'. Rateng'. Wan gi sigu. Wan gi sigu. Sigu kayo. Ai, sigu kayo molo. Wuog oko. Gol tong'. Oyuoro, oyuoro. Oyuoro, oyuoro. Oyuoro, oyuoro, oyuoro. Oyuoro, oyuoro tong'. Kama kawuono onego jogi. To jogi bende gi tong'. Ma e tong' ma tong' iluongo ni tong' sigu. Tong' mageng'o sigu. Mageng'o joma biro mayo lowo. Lowo ema nene gilaroga. Lowo ma mae kwatero dhok ma mae to wadhi nwang'o chak. Wan wadak kama onge wadak kama onge chak. Gweng' ma mae mwadhiye. Kata koro jogem jo gore gore galego. To gilawo kar kwath. To gi kama kipuri nwang'e chiemo. Tong' ni ema ne siro wasigu. Ka girigore gi rungu. Girungu ni. Gin tijgi achiel. Tong'. To e weche machielo, weche ma naneno ka samoro waneno kata ka jotendwa madongo samoro kata ka dhi e liel to boting'o tong'. Liel be ne odhi idhi gi tong'. Idhi gi tong'. Inya dhi gi tong'. Idhi tong' kaka bwana awinjo ka wer cha. Ma wer cha. Oting'o tong' ga rungu. Nyako kuchieng'. Kawuono wan kawuono wan wan gi lweny. Kawuono warado. Basi to mondo go sigala gala. Ai. Walo lweny. Nikech wan kod gi lweny ma. Samuduogo mon romo. Mon romo gi sigala gala. Kata utero buru. Nikech ulo lweny. Kata utero buru. Kuduogo to un gi tonge te. Goboke to gi runge. Buru kodhi ma ng'ama duong' otho e gweng'. Tong' ok dong'. Nyakwaro Majwang', inene kaka make ni, ma tong'. Tong' ni endi ne en gir geng'o wasigu. Ma ne ligangla malich ahinya e piny Luo ma joluo ne tiyogo e geng'o wasigu. Ka samoro gweng' moro nomuonyo gweng' machielo, to mae e gik mane kaka jokaka osiko mana gi tonge, to jokoni be osiko mana gi tonge. Bas, mane kaka ne koro lweny koro gore agoya, joma ang' ne negi bende nega nega, to joma oloyo bende lo aloya, joma ne ang' ne tony bende tony atonya. To ma ne en ligangla malich ahinya. Ma iluongo ni tong', nyakwar Ramogi Ajwang'. Tiwinjo ni mopogore gi bedo ligangla mar kedo gi wasigu, bende nokonyo e weche mag liete. Sama ng'ato dhi e liel kodhi ywago ng'ato e liel, to ting'o tong', tong' ni ema nogiyo godo. Tong' ema ogiyo godo. Ero ng'ato aneno ka obedo kanyo, ng'ato aneno kobedo kanyo, ae wi rwath, ae wi rwath, ae wi rwath, ae wi rwath. Ng'ato giyo kabiro, nikech ang'o? Ma odhi ywago osiepne moro to koro ting'o tong' kogweyo kobiro. Mano mana mar ariyo. Mar adek, kata mana tero buru. Ma ema joluo ne tero godo buru e higni machon go. Ema joluo ne tero go buru. Nyaka iting' tongi, nyaka iman gi tongi. Koro aseng'isi tij tong', koro ne en ligangla, tero buru, to kata mana dhi e liel. Mago ne itimo gi tong'. To bende, tong' bende idhi go e dwar. Tong' idhi go e dwar. To kata mana dwar, nyakwar Majanga iwinjo ni tong' ni inya dhi go e dwar. Udhi manyo le, udhi manyo dwe. Dwe le mar ang'ongo, nyamin dhiang'. Ok idhi, ok igoye ga rungu mondo ogore piny. Rungu igoyo dhi adhiya. Koro tong' ema ne ichwoye go. Wan thurwa karachuonyo. Thurwa karachuonyo, ji ne chwo rawo gi tong' kata bidhi. Tong' kata bidhi. Arawo go ga rungu. Rawo igo ga rungu to ng'iyo ang'iya, mano koro to negi. Mano to koro negi ni chuth kech onge, gima owinjo onge, chal gima ng'ama gwonye agwonya. Tong' ema ne ichwoye go kata bidhi ema ne ichwoye godo. Koro thura jothura ne gima iluongo ni dul. Dul ni ne olos gi bidhi ema ne inego godo rawo. To ok arungu. Yath mopa. Yath mopa. Iluongo ni dul. Ema ne inego godo. Inego godo rawo. Koro magi wang'isou moko kuom ligangla ma joluo ne nigodo gig, gig lweny. Nyakwar Mgajwang', aparo ni ng'ama nigi wang'e to neno. Ng'ama nigi ite bende owinjo. Aparo ni kokalo kuom puonj gi endi kata kokadho kuom gik mwalero gi endi, koro ing'eyo moko kuom gik ma joluo ne tiyo godo chon to gi nyingegi kaka ne iluongogi to gi tijgi kaka ne timore ma kiki kuomgi ka bende iyudo. Mane ok onego bed ni itugo go be iyudo kaendi ni ma nok inyal tugo kaka pany, ole, wawinjo kaendi kom nyaluo gi nigi moko ne nigi kwer e igi ma nok inyal tiyo godo kaka iparo no endo. Thothne adok adoka rom gi nera, nyakwar Mgajwang', kaka pile mane kelonu chenro mar 111 en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Watude kendo juma manyien mwabubedo kendo gi chenro machal gi maendi.